kodi kaachiel kod doyo dara. Diponi MCAs kata County Assembly dwa muonyo moingogi. To bende adier ni samoro bedo ni pogruok nyo nitie kinde machien kanyo pok olok chik makoro County Assemblies bedo kod omenda magi. Nyo inyalo nyorgi kendo inyalo buoggi kaka dara ne wacho ni samoro kinya kata ninde odi nikech macha koro ng'ama oloyi otoyo kwesi minu. Ni jowinjo waduto adwa ni mondo gima kwongo lero nu ni awinjo kaka jaduong' Orata mosiepa owuoyo. Mokwongo ok wadagi ni counties wa sana makaluogi osekelo dongruok. Gimwacho ni dongruok magisekelo ok chalre gi pesa ma osemigi pesa olal te chiegni e lwetgi. Mar ariyo gimodara osiepa wacho nu kanyono, chike uru itu maber jowinjowa. Inyalo bedo ni in gi teko mar impeach governor, inyalo bedo ni in gi teko mar oversight the county government. But gima gikwongo gidhi gitimo ni the governor kwongo bedo osiep spika. Koro en ichiemo kode. Maka MCA ma ordinary owacho ni dwa ting'o kata bade ni oket pes kwe budget ka. Ikwongo itame wuodhe mag assembly te okodhi osemaye pesa. Ka en gi kom manyocho bede iriembe. Governor bende get in touch with the party indiko ne barua kata ni dwa riembe. Jomodong koneno kako tim ng'ani koro giyie gimoro amora ma governor wacho. Koro yako pesa assembly kaka dhi. En wach malich ahinya kosiepa maluoro kendo ahero Mr. Orata nyalo kwano nwa dongruok e weche mag health kod education mane gitimo Homa Bay bang' higa 10. Gik mokwano gite are not devolved function. Wachnwa gik mane utimo gi pesa mane umiu mondo utim to gi gimomiyo assembly mane onego oversight no ling' thi. Negi ling' thi nikech either gin compromised or gibedo threatened inyalo riembgi or omigi pesa. Those intimidation and corruption avenues ka ok watieko counties mamoko ka dhi lowa kendo dongruok gidhi dhi mbele. En adiera makende ni sani koro assembly nigi budget mare. Yes. To kata chon chande pogruok ne en ni pesa wa omo ka executive but pesa mobed allocated na assembly en mar assembly ma executive ok nyal tiyogo. Kendo assembly ne nigi power mar keto ni mata kete oversight, ma kete training, ma kete salaries, etc. etc. Gima duong' to the individuals ma waketo to these positions, are they capable? Are they up to expectations? Can they stand up to a wrong being done to the people, or can they stand up to the governor kayako pes jo piny tieko ni en gi support mar the party? Nono kata wami assembly pesa neni koro kao direct. Bro, kik buogi ni speaker governor ka governor dwaro ni enemo odwaro ni oyier speaker ma enemo dhi tiyogo. So long as one give weak speakers and therefore weak assemblies, kata migi mana pes gite or gibitimo go oversight. Right. The assemblies must be strengthened. The speakers, what 10-year-old men and women of substance can stand up and kawatek to watch omnani jo pini kata ye kata gwetao. All right. No, not 20 years into devolution. Wabru bedo kajomo fuo maneo koyudo pesa kwa neno kako gendini mamoko ka odongo retu wanwadong chien nikech ne walamo party to kendo ne walamo nyasach mibadhi.